Ogi TV, Kisumu County. Pod mane weche mag rito aluora en riwruok mar Water Resource Authority ochako chenro midendo ni Adapt a River Invention mar bero aluora mar aora ma Nairobi. Mano kaka achiel kuom kinda mitimo e kedo gi lokruok mar kor lwasi. Chenro no chan mondo otieke e dweche 3 kama kuom gigo magichano timo gin pidho yiende ka achiel kod golo taka e aora no. Kuye gwenge magatina Kawangware boma ma Nairobi, jakoma Nairobi River Commission Dr. Pamela Olet oyango ni chenro no biro kelo medruok mar chiemo, medo pine jodak ma Nairobi ka achiel kod chweyo thuolo mag tije ne rowere. Jata tije riwruok mar YWRA Mohamed Shurie olero ni gino makelo lil mar aora ma Nairobi en kuonde wito taka mantiere but aora no, kowacho ni gisani gisegolo tons 98 mag yugi koa e aora no. And we have realized 80% of the dam sites are along the rivers. I don't know whether it was a culture or I don't know. We have advised the counties to relocate those dam sites because that is their responsibility and they have to relocate. We have advised them accordingly. All over the country, not only Nairobi here, all over the country. We are going to do this cleanup in 3 phases. So we are saying let the rivers flow. Once the rivers flow is removing the solid waste that is tangible out of the river. Then now we get into the deeper part of it, the water quality. What is affecting the water quality after we remove the solid waste?